machuok mainaria deka uchiel nono machiegni nyinga Milton Ochieng. Jadolo Paul Mackenzie mitudo gi nek mashaka hola minode roda maweu to gachije mamoko duoki do mashanzu kawuono. Achije godo kedo bankano dinegi etesendo bila kuom thuolo mandalo 30 kaka nedo ochiko. Achije go biro ng'eyo ponono ni biro yao negi bura ayanga kata ka jomin achije go biro ng'eyo ponono ni biro yao negi bura ayanga kata ka jomin buche biro kwayo thuolo machielo ka nonro dhi nyime. Joja okoluono wachni kendo bro kelonwa report e seche mabiro go. Gie kindeno nabii Yohana marabich mawuok e kaunti ma Bungoma ochopo e nyim tesendo bila ma Bungoma kamidayo dhoge kotenore kod wach manodonyne godo gi dinde. Okang' makama biro tok siem manochiw kod kamanda mar obila e kaunti no Francis Kooli. Yohana igeno ni biro duoko penjo kotenore kod puonj mosebedo kokeyo kokale kanisa ne. Dwaro mar timone nonro no biro tok jodak ma Nandolia mantiere kachung'od bura ma Kandui bedo gi to kaluwore gi kanisa ne. Komanda mar obila e kaunti ma Bungoma pod timo nonro ne kanisa no mantiere gi puonj mobayo yo kaachiel kod mago ma ok ondiki ayanga. Jumatatu ya hii wiki ilifika Poma saa 8, wanasema wanaitwaje na serikali wakuone. Sikujua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali waniambie sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Chaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanya wakaniita hapa. Ni mambo mbaya tumekuitia. Ni baadhi ya vitu tunataka tu kujua na tatuelezea vile iko ili tuweze pia kukuelewa. Huyu mzee wetu ana chakula gani anapika huko. Hii chakula anapakulia watu ni chakula sawa sawa ama ina sumu. Si ndio? Tuwezi kuwa nakula wale wanakula na sisi hatukuli. Hii chakula ni aina gani? Wabone. Jaten Kwethman